Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wang'iyo pod weche motenore kod nonro mag apisas mag obila. Bura ewi nek mar rawera Rex Masai mane achiel kuom rawere mane onegi kinde ng'anyo ma Gen Z ne odhi nyime odiochieng' ma kawuono. Joneno kawuono yudo thuolo mar lero gima ging'eyo ewi nekno. E nenogo, oyango ni ringre Rex ne owe mana kama ne ogore piny bang' kane osechiele gi lisasi. Janeno Mekati Lili Mwero lero ni ne oneno kaka masirano ne obedo tarik 24 dwe mar auchiel higa mokadho. Kijana alikuwa amelala kando ya barabara. Alikuwa na mwenzake. Naam. Mwenzake nikasikia akiambia polisi awasaidie. So nikasikia polisi amesema wacha kufia hapo huyo. Kile nilikuwa nimetoka kichapo singeweza kumsaidia. Mimi niliketi tu hapo chini. So akatuchapa. Wenye wao walifikia walihisi wametosheka kutuchapa, kaamua tu watuache. The street, but there are so many injured people actually, even before, even as we went in. And I hereby take out the matter out of tomorrow's course list so that the expert witnesses can testify first. Pod wantiere weche motenore kod mago mag nonro kod doho. Jolony mag dend dhano manono nyinyo mag jogo mane owito ngimagi e bungu ma Shakahola mano DNA. Koni chenro mar temo yango ringre jogo mane ogol e liete ok yot.